mosenindo Raila Amolo Odinga, mano ema nonyuolo paro mano mar gero dag stima mar nuclear Siaya, kaachiel kod kata loso apaya mano mawuok Nairobi kae kochomo gweng'go mag Busia mar mondo mi obed dual carriage. Ndach okolo mano mar SGR bende nitiere dwaro mano maneno nochopo nyaka gwengego mago mag Kisumu nyaka Malaba. Magi mana moko kuom chenro ma wageno ni bobed ka iketo e tim e yo makare, kata obedo ni Prime Minister machon Raila Amolo Odinga to koro osewewa. Wadong' gi dakika 5 kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Nduku dagomb mar mondo mi chak kodi kaachiel kod wachni mogik ka watieko. Kwaneno odiochieng' manyoro, jatend piny Kenya William Ruto ne omiyo mano mosenindo Raila Amolo Odinga, wanya wacho ni osimbo mamalo mogik e pacho kae. Wach mak mana dwani wamule mana matin, wamule mana wiye wiye kaluwore ni mano e twak madwa twak e mbaka oromo. To dagomb mar winjo pachi kaachiel kod Nduku ka watieko. Mano Order of the Golden Heart, CGH, ma en osimbo mamalo mogik ma idhialo godo oganda e pacho ka. To wang'e ni oganda e pacho kae ma imiyo gin mana jogo ma osechopo kata osebedo jotend piny e pacho kae. Mano tiende nang'o kaachiel kod wachni mogik kapok adhi ir Nduku? Ing'eyo, nyocha anyisi gimoro ka ni timo maber kata geno kuom Nyasaye nyalo miyo Nyasaye miyi gima pinyni ok ne nyal miyi. Gima nawachi ni minenogi. E, nawuoyo kang'eyo nasosomo Raila chon kendo e ng'ama nyicha wuoyogo. To gimineno President Ruto timono, Ruto time kaluwore gi gik mabe nyoneno. Nadier, this is the president that didn't become one. To kara pinyni nohero bwanani. Ne en jatend piny mar jopiny. Yes. Pinyni nohero bwanani. Makata ka ne nitie ne ok otelo, to kara ne gin muskil matindo tindo, ne gin arithmetic moko maonge tich. Temomiyo bende adwa na joluo in the principle ma gima nyie Ruto miwani. Ing'e Raila nyowewa kwa chiegni one shot go only 212 votes to wabedo president. Only that, short on that. Koro gik ma nyo president otimonwagi, an anyalo nyisi ni this is the highest honor ma president nyomiyowa. Onyisowa ni Raila ncha jatelo kendo e ngimane ong'eyo ni Kenya nitie because of approach mare manomiyo Raila kendo lwedo mane Raila omiye emomiyo Kenya nitie. Gima anyalo aje gi gima nyomiyo Raila no, let him be a peaceful man. Wachni mogik ka watieko. Wachna mogik en ni sani to waywago jaduong'. Koro mondo wa practice ngima jaduong' e yo makare, to wabende wahere kaka inyalo hero dhano wadu iwuon. Jakom prove nwa ni nyocha ohero Kenya. Koro wan bende kama wantie, wa prove ni wahero Kenya. Mano ema wabiro gero go legacy mar Jakom. To anyalo wacho ni agoyo erokamano ni jogo duto manyobiro konyowa yiko Jakom. Kendo agoyo erokamano kendo ajiwo chuny familia mar Jakom ni ng'ama king ok othoga, the king shall live long. Mane ma kisungu puonjowa. Koro living long ma Jakom en jukumu mara gi mar ng'ama chielo gi weda gini mondo watim maber. Mondo sama koro iwuotho to ji wacho ni in wuod gi Raila. Iwinja. Joluo duto, the challenge mwan go sani en ni idwa ni iwuothi ma ka ng'ato nini to wacho ni in wuod gi Raila Odinga. Iwinja. Mano e kama anyalo wego joluo.